Be ok wachan time kawuono, nitiere jowa moko mosedhi nyaka e kot. Tadwa nanyisi ni sirikal ma Kenya ma wantiere kawuono ni, ng'ama biro konye samoro Nyasaye mong'eyo. Nikech sama idhi e kot nikech gin jogi koro tamo wang'i, kache ming'e ni dhi yude konyruok. Kot oseng'ado cases mondo chul contractors, mondo chulgi nyaka gi interest, ohala, kaluwore gi kaka gisebudho gi pesani. Kata ter ne jo county government of Kisumo kawuono, ok ochul. Kot cha bende, koro kidoke to chalo ng'ama kia lwetgi omoko, kia nade. Koro en wuotho mbele dok chien, wuotho mbele dok chien, wuotho mbele dok chien. E pek ma wan go. To kaluwore gi penjo mipenjo no, tie jowa mosetero cases gi e kot. Cases gi pod wabiro medo tero e kot. Nikech wang'eyo ni one day, odiochieng' moro achiel, Nyasaye biro konyowa mondo wawuog e tabu ma wantiere go ni. Maurice, bende nitiere buche moseng'adi makoro ogik kama koro inyal